wacho ayinya kotudore kod nono timbe kod tijo bila e kinde ma dhi mbele kod twak maro to chik wacho nango wakili karwa ketwa ko kinyi makawuono ayinya te kinde ma obila timo tijgi mano mar keto kwe kod neno ni bede gi rito ratiro mano mar jogo magi mako nikech adira ka wachiwo ranyisi mano mar nek kata tho mano mar Albert Ojwang yesero no gol chik mar mondo mi omak Albert Ojwang kowuok Homa Bay okele nyaka Nairobi kae kata kama no yeso bilano semake to ere kaka chik wacho ni winjo be ni rito ratiro mare ahinya nyaka enete sendo bila kacha. Erokamano Jace, adona riwra gi jowadwa eoro ote maga mag lit gi kuyo ni familia mar Albert Ojwang ma yando wito ngimane e station bila ma Central Nairobi ka. Seche go bende chiwo ote mag lit gi kuyo ni familia mar Omondi jalupo ma bende wito ngimane nyore station bila ma Kipasi e gwenge ma Mbita kendo in Homa Bay County. Bang' wacho mano en adiera ni ne wagoyo kang' e wach mar kelo lokruok migawo mar obila but en lokruok ma pod nyaka wang'iye kendo matut ahinya kecho chalo gima Yesu wacho ni wakawo divai manyien waole ndede machon and mano ndede no the EH so a lot of reforms ne watimo kwa chako gi katiba manyien but koro waole police ma pod pache gi tijene gi parone pod paro kaka police manyachon magada ko gole wach mar police force aduoke police service pod paro kaka gimen police force and therefore en kama onego wagoyo kang' a number of things manotimre mondo konywa e wach mar kelo lokruok nobila achiel en wach mar creation mar National Police Service Commission mondo mi omigi independence moro gingeni kata ka watimo mar ng'ama ndiko en National Police Service Commission ok ng'at machielo mwa elevate mwa kete as one of the constitutional commissions the chapter 15 gimachielo mane watimo en ni wakelo gimiluongo ni Independent Policing Oversight Authority mano duol mano mang'iyo bila e tijene kaka otimo tijene mondo mi ka nitie ng'ikruok moro amora e tij obila to duol no nyalo kawo kang' ne obila moro amora mobanyong e tijene. Mar adek mane watimo en mayo oko obila teko mar donjo ni ji chon wang'eyo ni kane dhi e court to prosecutor ne obila but koro tindalo ni wan gi office ma independent miluongo ni the Office of the Director of Public Prosecution ma en gi gimiluongo ni the decision to charge so obila kata ka otimo investigation to oro file ni ODPP so ODPP ma make decision to charge ni ma wanyalo chajo kata ok wachaji magi tane watimo in attempt mondo wageng' obila kik tim marach gi teko ne ker masani kodonje loch to chako sign kendo executive order mondo mi ochiw gimiluongo ni financial independence no bila mondo bilo ne kaka nyalo control mwandu gi giwegi ma ok gibed go gi luoro. However kata ka gik moko ang'wen go setimore pod waneno ka nitie ng'ikruok e yore mobila tiyo go gi jopiny adipenja ni chik wacho ang'o achiel kuom ratiro ma mwaluongo non-derogable ratiro mano mok nyal ng'iki en ratiro miluongo ni the right or freedom from torture, inhuman and degrading treatment. En ok nyal ket chik ma wanyalo ng'ikego kata wanyalo regulate kata wanyalo derogate e yo moro amora en chik mano moket e ong'ala mamalo mogik and king'iyo kako obila tiyo nitie gimiluongo ni standing orders mag obila e standing order mar obila namba 11 wacho ni onge obila moyiene mondo treat ng'ato e yo moro amora ma inhuman e yo ma degrading e yo ma cruel kata torture ng'ato and ka gitimo man is a criminal offense ma koyudgi gi ketho to inyalo donjnigi kendo itweyogi ma ok okalo higni 15 wan gi riwruoge ma bende wachuo kokwa kaka Kenya achiel kuom gen gimiluongo ni Mandela Principle manyoro nyogo touch kabisa e gine yalo madhi nyime piny mar Tanzania Dar es Salaam jatenda kwith makwedo kuro wakili wadwa Tundu Lissu e wach mar Mandela Principles ni ere kako nego rit jok manie twitch kata jok molor ni gi tesendo bila kata jok molor ni gi jela ere kako nego rit ratichgi ni gin gi ratiro makare kendo nego be ni ritogi mana kaka katiba wawacho ni ng'ata motwe kata ng'at molor ne ni gi ratiro duto enjoy ratiro te mak mana ratiro magwenyre gi bedo nolor ne no koro naparo ni ka obila onego ng'e number 1 ni waseloko wach mar police force waduoge police service mondo ging'e ni ng'ata mo makata I've said this time without number the arrested person is not property of the police the arrested person is the property of the court onego tere court mondo bed processed e court onge tere mako ng'amo kidwa tero e court
onge tiende mako ng'ato kiny gi paro moko ni wasande kata mondo yie ketho moro kata mondo achieve mission moro machielo. Ng'ata ma police omako onego make ni intention ma police nigo en process iko. To wang'iyo mano neka kata tho mano mar Albert Ojwang e Tisend Obila kapod antiere kuomi wakili. Kiwinjo neno mano gola odiochieng' manyoro koda obila mano James Mukwana makoro ne ochiwo neno machielo kakoro olero gigo mano timore ne gitiyo kod mabus e sando kata e goyo Albert e Tisend Obila kacha ma bang'e makoro hinyruok makamago nobedo mang'eny ahinya ne giyude kakoro en kamarach ema gikwayo notere Tisend Obila kata kamano kuom hawi mar otere e hospital kuom hawi marach nowito ngimane. Mano to koro ketho owinjo bed ni ng'ama kawo ting' makamano tiyo gi mabus e goyo achiel kuom jogo mabendo tue e jela kacha. Okay, aparo ni nitie weche manyuolore e wachno, especially to kanye obila Muhwana osewuoyo. Achiel nitie the whole issue mar command responsibility. Mama emose ywak ne kabisa kuom DIG Lagat ni mondo mi ogwe tao. To mna gwe tao kende. Onego kaw ne okang' mar sheria mondo tere do mondo chaje. Ng'ama koro biro bedo ka kaw ne okang' mar sheria. Mana migawo mar obila ka achiel kod ODPP mondo mi ochaje kod ketho mar golo chik mogwinyore gi katiba kendo mogwinyore gi chik. Ne ni Lagat no kendo gimosomo degree mare mosomo university mana mara ma University of Nairobi mosomo weche mag kwe kod kelo thek mane degree men go nto koro kelo thek kinde kod kijana matin Albert ni nyetame to mae degree morwake wiye ni en kod kwe to kod kelo thek. Mar ariyo okapar ko bila mamoko matindo gi nyalo hepo ni ka command ka chang'eyo gima Muhwana chako ringo yo moringe ni mondo mi olokre witness mar sirikal kata mar ODPP mondo mi odonj ni ng'ama chielo mopogore gi en. Okinyal kawo chik, okinyal kawo order ma is illegal ming'eyo maber ni it is illegal. Anyisi ni the police standing kata kamano no wacho ni agimomiyo ne okawo order makamano ni ne otishia ni order makama wuok malo koro nyaka itime atima makap ka kamano to nyalo bedo ni nobuoge kata ni your job is on the line. Of course en gi remedy kapo ni ng'ato miya order ma is illegal I have a remedy. Emomiyo IPOA nitie. IPOA no ng'iyo tije mag obila te ok mana ni obila ohinyo dhano maraiya kata obila wadu machielo mamiyi order ma is illegal order ma lead to a criminal offense then in giteko kata mar keto ywak ng'urni ne IPOA na yudo order moro mo kanyal comply go nikech en order ma is illegal. Why would you commit a crime nikech luwo order? Either joma mi order go to onge kanyo gin gimi order and there is no evidence ni gimi order. Koro kata sani ka kori wache to onge evidence ni gimi order en wache ni against their word. Yes. Kadwa ketwa kapok abiro iragoro Eric Okeyo kadwa ketwa koki